Jobe ni ng'iewo duto mag sirkal itime yor bui kendo nobugo ni ng'ata mok dwa timo kamano ogwetao. Wach maduong' momiyo nokel wach ni maro mar e-government procurement en mano mar dino rode mag mibadhi ka otudore kod gino ma doho otimo sani. Doho ng'ado bura makare kose gin mana ng'uko chenro mag sirkal. Agwanda. Joyce, ado wacho ni nitie gima ni EGPS. Ji mang'eny ok ong'eyo gima EGPS. Iluongo ni Electronic Government Procurement System. Nyiso ni en computer system ma ji te owinjore obed ni kidwaro tich mar kandarasi kata contract moro to owinjore dhi e computer titimo gimiluongo ni tendering process e computer kanyo maonge gimoro ni kaw gigi te e bind gi maduong' kise bind gi maduong' itero gi kucho. Iwinjo gik manita gitimo. Kech kan itero gi kucho to nitie gimoro miluongo ni tender box mani rwako gie. Kose rwagi e tender box kanyo to ibro nitie chieng' ma ondiki ni owinjore oyawgi. Ji yawgi kato ka ji oseyawgi to ji dhi dala. Nyiso ni jok modong' kanyo go matiyo sirkal kanyo go gin ema gibro decide ng'ama wamiyo gi ng'ama ok wamiyo. Seche go un onge mibadhi nitie kanyo, ok wanyal wacho ni mibadhi onge kanyo. Gima dwa wacho en mana ni roll out gimoro nitie gima chik oketo sani. Mokwongo nyaka itim gimiluongo ni public participation. Ahinya wan gi two centers of government, wan gi county government, wan gi gimiluongo ni national government. Owinjore obed ni kantie gima dwa bedo ni otouch on the county government. Owinjore obed discuss maber kata e senate kucha ma jo senate ka winji. Kaeto nitie gimiluongo ni governors gi be nitie gi kikundi gimoro miluongo ni council of governors. Gimbe gin gi chairman kanyo, gin gi jogi duto. Gimbe owinjore gibed sensitized. Sensitization miso ni oter gi kumoro, ipuonjo gi gimomiyo gini bed maber. Kaeto gi buy in gimiluongo gin end user gi buy gini. Kagise buy gini mane miluongo ni proper governance and procedure monjoro lu. Kagise buy gini to ng'iyo ni to gik mane mantie chik madipo ni ka ng'ato tero wa e court kwa chako tiyo gi gini to wadhi ng'iyo. To ayudo ni kapok itero gigi kuro wang'iyo ane ni to chik ni waloke nade mondo kik ng'ato terwa e doho. Ka ng'ato koseterwa e doho to weche gi bedo mang'eny. Naneno ka Amos wako tiyo gi ng'ama iluongo ni President Kibaki. To President Kibaki na winjo ni kane pok otimo gimoro mo decide ni gini timo to luongo Attorney General retired emeritus wako to penj ni gini timo nade. Attorney General pimo ni gini kama kidwa ni waloke jaduong', kidwa ni walok gini to wadhi e parliament wachange chik ni ka to kasekelo ni magigo osedhi to koro watimore nade gini wanyalo loko. Mane kaka Kibaki notiyo. King'iyo tend William Samoei Ruto, ji osedhi court mang'eny to kendo jogo win court cases go. To kagi win court cases go nyiso ni ng'ama advise president e weche ma legal ok tich maber. To ng'awinjo bende timo tich makamano. Attorney General owinjore obed kanyo, Solicitor General owinjore obed kanyo, President be nyalo bedo gi lawyers ge ma private owinjore obed go mondo advise ni chik wacho kama. Nikech ka jogo dhi e doho to doho ochungo gino. Nyiso ni gino ok dhi timore. Sani county government poko procure, government parastatal poko procure chakre July nikech EGPS ni poko chako tich maber. Iwinja? Nyiso ni tich ok dhi tiyore Kenya ka. Joka county council of governors bo wacho ni watiru e court mondo wang'iyane. Kadhi e mar ariyo en weche mag ng'anyo gi. Weche mag